Enotieno ma tarik 21 dwe mar ang'wen higa mar 2023 kaka bende oganda jo salama nitiere kod nyasi mar tieko dwe maler mar Ramadhan e nyasi noero mar Eid ul Fitr. Nyako Ramogi magi kod weche manyien magi e moko kuom weche mawaikonu. Katika makaburi tunaweza kupata watu wawili wamezikwa kwa pamoja. So huenda tukapata zaidi ya mamia ya watu ambao wamekufa sehemu hii. Obila oyudo ringre ji adek e bungu mashaka ola kaitudo thogi kod puonj mag Paul Mackenzie. Shughuli hii ya kufufua mwili ilianza kitu saa 9:30 ya leo asubuhi. Maafisa wote wa serikali walikuja, watu wa kijiji. Obila makisi oduoko maiti mane wiki dwe chariyo mokalo e kar kano ringre banga nyuola mane oyiko yudo wuodgi kangima. Awan kaka uono kod gwen 600 kod 50 mama uso duto kuom dakika matin dakika 10. Jonyiepo mag gwen gindo biro kowuok e kor piny koni gi koni. Jopith ouso gwen manego gi oinga 400 e bwo thuolo mar saa 1 e chiro mamor Malanga, Siaya. Machiegni Nyako Ramogi par ni nyalo oro na ote e namba mar ote machuok maenari 36000 bende pod wantie achiel kachiel e mbui mag oganda kama oting'o Facebook yudo Ramogi TV, yudo wa YouTube Ramogi TV, wantie Instagram kachiel kod Twitter. Machiegni nyinga Simfros Okinda, jaloko mar Wawini Adoyo. Obila yudo ringre ji ariyo e puodho mar Paul Mackenzie e gwenge mag Shakaola, kaunti ma Kilifi, e seche ma chenro mar kunyo liete dhi nyime e konde mopogore opogore mag bunguno. Odiochieng' makawuono, apisas mag okwach kich ofwenyo liete mamoko 26. Mirito kuny kanyaka sani kwand liete moseyudi ochopo 58 e chenro no ma osekawo ndalo 2. Diana Olonde nigi mathoth. Chenro mar manyo kendo reso ji mawachore ni dipo ka ne owito ngimagi ka giluwo puonj mar kanisa mar Good News International otimore kilomita 100 kowuok e Tesendo Milama Malindi, kaunti ma Kilifi. Odiochieng' ma kawuono chenro mar kunyo liete no ochakore ayanga kama pisas go norwako lepgi mag ritruok ka gichako golo ringrego mane oseiki bang' tho mawachore ni nokel kod tweyo chiemo kuom kinde malach. Bang' saa 1:30 ringre mokwongo noyudi kendo nofweny ni en mano mar nyathi. Eka obila nochako yudo ringre mar miyo moro e bathe. Kendo ichich ni onyalo bedo ni min nyathino mane okwany ringre ne mokwongo. Ikiwa itaenda na vile tumepata leo, kwa sababu katika makaburi tunaweza kupata watu wawili wamezikwa kwa pamoja. So huenda tukapata zaidi ya mamia ya watu ambao wamekufa sehemu hii. Ringrego no tuwe mana gi otamba kendo lietego no were mana gi lach mar mita 3 kende. E sama chenro ni podhi nyime, familia mathoth pod medo wuok oko manyo wedegi. Ma achien en jalni ma japiny Nigeria ma manyo wedene 6 moting'o jaode, nyathine kod ochene. She left her phone, everything at home with a letter, not knowing they are going to Malindi. So when I get to search her phone, I see someone has told them they are going to see Jesus on date 8 and she went missing on date 7. So it's when I get to connect where I'm going to look for them. So then I tracked a flight. It only booked a one-way ticket to Malindi, which she should have a return ticket back to Nairobi. Oyango ni nochako wuoth bang' fwenyo din makama e yor simu. Kata kamano, chenro mayudo janyuol jaode pok onyago lemo nyaka sani. Nonro mag apisas go yango ni odiochieng' mogik ma jaode noloso gi nyamin mare. Nyamin noweyo tije paw ndege kendo uso mwandu ne te. Jalni nochako bedo ka wuok tich kendo pod en gi geno mar yudo wedene. It's so disheartening and very inhuman to see what is going on here. Because at least since Monday we have been coming, there is no day we have not rescued alive. But all the people who have been coming here, I can see none of us have seen our relative, but we are just finding, rescuing more people and seeing more graves. Wakati tuko kwa hii kichaka na tunatembea, tunapoona msalaba mmoja mrefu na mkubwa,
hapo inamaanisha kuwa kuna watu zaidi ya 5 wenye wamezikwa. Apisas mago kwa chikich no fwenyo liete mamoko 26 makoro kalo prabich eliete mauseyudi nyakasani. Hapa ni karibu na hiyo boda ambayo hiyo shamba 800 acres inapoishia. So wale wote ambao wanaishi hii area ya Sidom hapa ndio walikuwa sana wanakuja kuzikwa. Wanapoaga ibada zinafanyika hapa nyuma na wanazikana hapa, alafu kila mtu arudi katika boma zao. This is another massacre ambayo ilitendeka hapa. So we are calling upon the Inspector General, DCI, timu zote ziletwe sasa hapa Shakahola, kwa sababu this is not a normal case. Hizi ni tunasema crimes against humanity. So we are also calling upon kwamba wale suspects ambao wameshikwa wasipewe bond, wakae katika cell zile mpaka uchunguzi umalizike. Diana Ulonde, Ramogi TV. Ramogi report wacho ni gisani ringre jadeke moseyudi tok ji ariyo, ji adek goting'o mine ariyo kod nyathi achiel. En gima lit ahinya ka bende wacho ni dhano sandore kuom koso ng'eyo. Wageno ni obila biro neno ni onge thoe moro amora kendo mochako otud koda weche makamago e gwenge ma Shakahola. Kawadhi nyime ni bang' Ramogi TV yango dang'ni kod chandruok mar wede David Mwamburi mawachore ni nodonjo e din mar Good News International e higa mar 2019. Odiochieng' ma kawuono mor koro kwako wang' wede David Wera ni oduogo dala bang' lale kindgi kuom higni 4 mokalo. Eliza Wali ma en min David Mburi oyango mor mare kowacho ni neno wuode okelo ne kwe chunye. Giyango kata kamano ni giweyogi mondo giyue ni mar ne giyol. Bende gigoero kamano ne ute fwambo mosebedo ka konyogi e manyo wuodgi. Mungu haufananishi, na unasema kwamba tumefurahi kwa sababu mtoto amerudi nyumbani akiwa mzima. Mimi nilikuwa sikujua kama atarudi, lakini nimeshukuru Mungu sana, maana Mungu ni mwema, amemleta nyumbani. Ilikuwa ni uchungu, lakini leo naona huu uchungu, hata nimeomba uchungu umeondoka. Maana roho ilikuwa inawaka moto kila saa nikikumbuka, naona roho inawaka moto. Lakini nashukuru kwa kumuona, hata nimeombea roho yangu ikaweka kama nimewekwa maji ya baridi. Maana miaka 3, lakini nashukuru Mungu maana nimemuona akiwa mzima. Hilo ndio shukrani yangu kabisa kubwa. Maana mwenyewe amepata jukumu mpaka amerudi nyumbani akiwa mzima. Na kijana akaweza kuja akiwa mzima pamoja na mke wake. Hivyo tunashukuru, hata kama wamechoka, hata kama hatujauliza maswali sana ama kujua ni vipi, kwa sababu tunaona kwamba wakati mnaendelea kuwazungumzia ni kama wao mnaendelea kuwakumbusha. Sasa tumeona tuache wapumzike kwanza, ndio pengine tuje kuwahoji kesho ama kesho kutu. Tulipoona hiyo vile tunavyolalamika, kila mtu anakuambia hili, anakuambia lile, lakini tukawa tu tunajipatia moyo. Lakini na leo Mungu ametujibu, kwa hivyo tunashukuru. Hata na nyinyi pia Citizen, Mungu awabariki. Kwa sababu katika matangazo yenu pia yametusaidia. Wachungaji wako jaribu kuongea nao, hata pia kuna familia watu wakubwa zaidi ya sisi wanaweza kuja pia wakajaribu kuwaongelesha. Alafu tutaona vile maisha yatakavyosonga mbele. Amerudi na mke wake na tunatarajia mtoto. Na wamekuja salama. Na wamefika salama. Kawadhi county makisie ni obila kawuono no chunge chenro mar golo ringre mane wiki dweche 2 mokalo e aluora Manyamache county makisi. Jodongo bende otayo chenro mar puodho dalano bang' anyuola yudo wuodgi mane paro ni nowito ngimane. Oyangore ni Meshak Nyambane mane oseyuagi kara ne odine tisendo obila kuom dalo moko. Crispin Otieno negiler. Chenro mar kunyo bur mane oseike ringre no chakore kogwen saa 10 wang'e e gweng' ma Nyaboterere, Nyamache county ma Kisii. Obila kod ruoth ma alworano nochunge chenro no ka jogweng' bende nochopo mar neno ka igolo ringre jal mane oik dweche 2 mokalo. Noyangore ni ringre no ne oken mar Meshak Undabu Nyambane mane iparo ni ne owito ngimane. Anyuola ne nofwenyo ni ongima kendo lero ni thuolo mane iparo ni otho
obila noyudo make kuom ndalo 40. Kapata mtu ambaye akona smile. Jodongo lero kwer motenore kod chenro makamano kama oting'o wang'o sanduku mane oike ringre. Shughuli hii ya kufufua mwili ilianza kitu saa 9:30 ya leo asubuhi. Maafisa wote wa serikali walikuja, watu wa kijiji na watu wa vitengo mbalimbali walikuwa hapa. Na mwili kwa hakika tumeipata na tumefurahia sana, sababu mira ya Kisii hiyo mwili ingekosekana ingealipia jamii ya Bagusi China sana. Mbuzi wakati ilichinjwa ilitolewa tu kichwa ka kitu kambao kalikuwa tunaitaga kehore, na huko ndani ya matumbo katolewa lituli, ikawekwa ndani ya hiyo shimo, alafu ndio tukarudisha mchanga. Kimila ya Wakisii ikaisha hivyo yenyewe. Ngozi ikawa imechomwa na huku na vitu vingine vile ambao ilikuwa yake tu imechomwa, hata saizi moto iko inaendelea. Sasa hivi mnapoangalia hivi tumetoa mwili saa hii already huko njiani kwenda Stimojeri Nairobi mahali ulitoka. Halafu kondoo imekuja, tumefanya mira ya Bagusi. Sasa ndio tungoje kijana wetu arudi kutoka Nairobi. Akishafika hii nyumba tunapomoa, tunamchengea nyumba nyingine. Akifika ndio tumkaribishe kwa shangwe na vigeregere, tufanye sherehe, at least ndio achisikie kuwa nyumbani. Familia mar Meshak mor kod duoke kagigeno bago nyasi mar rwake pacho wayanga. Mimi nafurahi sana, mtoto yangu iko, lakini na hiyo ni mtoto yangu. Sasa mimi hapana naona nini mtoto yangu. Sasa yule ambao tunatajira yeye kuja ndivyo kwa hii yenyewe ishe vile imeisha tu hivyo yenyewe hiyo mwili bila mambo ya michomo ile michomo. Tumalize nyumba asija akaone mahala tu kwa ule alikuwa amewekwa. Kamanda marobila county Makisi Charles Kases oyango ni ringre ochwale kar kano ringre ma City Mortuary Buore Nairobi ka bende ne okowe kod arita mager marobila. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Kawadhi nyime ni jalop jatend piny Rigathi Gachagua onyiso od bura mag counties mayudore Kenya mamasawa mondo los chike mager mag kedo gi midhiero mar uso kod madho andiwo manuro gwengego. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, nonro mar migawo mar arita kwe yango ni thuolo mar dweche 3 kende obila osemako maloyo lita milion 1.6 mag kuong' ma ok opuodhi. Romo makamano mane oluong kod jalop jatend piny Rigathi Gachagua e dalane ma Erore County Manyeri ne okelo kanyakla MCS duto ma ok county sabich mag masawa kaka Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga kod Nyandarua. Gachagua otiyo kod thuolono mar kwayo MCS mondo los chike mager madhi thiro kendo tieko uso mar kong'o ma ok opuodhi e gwenge mag masawa. There is a gap in terms of the law, and that is why we are having a problem in mushrooming bars and wines and spirits, and they have agreed that there is urgent need to fix the law, to come up with laws that are deterrent and that will govern the licensings of bars and also spell out heavy penalties. Gachagua bende onyisogi ni chike makamago nyaka bed machal kod chike matayo uso kuong' e pacho kae mangima, ka bende osingo matero ote mar kedo kod math mar kong'o e pacho kae mangima. The law that will make to regulate alcohol in this region will be uniform among the 5 counties, and they have chosen 4 representatives from each county, making a group of 20 to lead it coming the next weekend, and they will be joined by Honorable Kimani. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wa oparo ne MCS ni en ting' margi mar keto tenge omenda mar puonjo kendo konyo jogo mamadho kong'o asasa. Please allocate funds for treatment of alcoholism as a disease. E kindeno, tend migawo mar arita kwe oyango ni obila osemako litas mohewa milion 1.6 mag kuong' ma ok opuodhi pacho kae kuom thuolo mar dweche 3 mokalo. Kuom kwan go obila osemako litas 1,300 mag chang'a kaachiel gi litas 100,000 mag busa. Gachagua osingo kedo kod kuong' ma ok opuodh ma bende osekelo midhiero mathoth ahinya e gwenge mag Central. Chris Owino, Ramogi TV.
Jatend piny William Ruto timo lokruok e bad migepe mopogore opogore mag piny owacho. E lokruok ma kamago, Ruto duoko lwete ne gavana machon ma Meru Kiraitu Murungi ma ogwel kaka jakom board mar bad migawo mochung'ne mauta e pacho ka. Jatend piny bende opodo lemone mane en jalup gavana ma Makueni Adelina Mwau kaka jakom board mar kar romo maduong' mar KICC e kinde mane en achiel kuom jolar tend piny e yiero mokalo David Mwaure Waihiga to ne opodne lemo mar jakom board mar bad migawo mochung'ne weche alwora. Jotelogo dhi telo ne bad migepe ma kamago kuom thuolo mar higni 3 mabiro. Moko kuom MCAs mawuok e kaunti ma Nairobi ogolo duondgi kendo siro lwedo chenro mar timo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza. Ka otelnegi kod MCA ma Kariobangi North Joel Munuve, jotelogo kata kamano kwedo chenro moro amora mar bago twak ma kamano e od bura ka giwacho ni jood bura nyalo chocho chenrono. Munuve bende odok ne Azimio kuom ng'anyo maggi mag sundo piny owacho mar Kenya Kwanza ka oloro ratiro mar bago ng'anyo okete pen chike. Nikiting'o ka wakete parliament kacha to kata nitie wabunge moko ma nyalo kawo pesa to koro ka gikawo pesa wabiro ketho gini to gino ka wanyalo kete outside parliament wadhi riwo kata ji moko mondo ka owuok gima malong'o gima ber gima nyalo konyo Kenya ka to wan gi right mar timo demonstration e constitution mar Kenya ka to demonstration be osekelo gik moko mang'eny sana ka osekelo multi party kae kata constitution manyien ni wakele through demonstration. Gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho kwedo piny owacho kuom rem chopo singo mar duoko piny pek mar ngima. Joho wacho ni ngima ma oridore omiyo jodin Islam moko ok nyal chwalo chiwo mag nyasi mag Eid ul Fitr kaka gisebedo ka gitimo. Joho bende olero ni e tok chenro duto mag Azimio One Kenya Alliance en e toke mak mana ni ne ok oriwore e ng'anyo kaluwore kod midekre. Tumemaliza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ambaye ni mwezi wa mawaidha mengi. Kuna kitu inaitwa Zakatul Fitr. Zakatul Fitr last year and the year before, a few years ago, ulikuwa unalipa takriban 300-400. This year it is 700 per person. Na hiyo inakuwa pegged on bei ya chakula. So obviously maisha ni magumu na lazima mambo yafanyike ili maisha yabadilike. I want to assure you, nikijisikia niko vizuri kiafya, kikamilifu, Raila atakuwa nyuma yangu kwa maandamano. Mimi nitakuwa mbele alafu yeye ndio nyuma. It must be known. So watu ambao wanaota otherwise, ati sijui watu wamestaafu, si watu wamefanya nini? Mimi ni ODM na ODM ni mimi. Mimi ni Raila na Raila ni mimi. Watu wajue hiyo tu. Ramogi dakika 10 tok sadek wakawuoyo mokwongo e chenro mar OIMORE ausomo kuom doko mabendi woronwa e lai maro mar ote machuok. Ramogi TV an Jackton Odolwa Odando Wuodimbo Nyamonye awuoro kaka piny kae timbe dongo sana lakini waketru mana lamo an Wuod Odando Kawanjare. Otek manade gi jokisira Ramogi seto piny manade an Otieno Wuod Jumbo an dogo kawuok bar Saudi aneno Ramogi TV maler. Nyako Ramogi kikidhi mabor pod wantie gi weche mathoth mawaikono.
Ingeni muna enja herana. Another super sato mawarro mekae ndiye cheno mino ngonifu mdagumor Ramogi TV. Tunasema kwamba hakuna kulala. Okay, nendwa. Unasikwa. Tupige sherehe kwa ploti kwani iko nini? Neno shemar morlilo kuma itire no kako. Kalma sana kwa mgezwa Koma vitu na nirea. Nongalin Ramogi nyarnyakachi. Nungani kolo kolo sumita. Etum dagmor. Gesu kangesu sangwen tieno. Mana Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Jumapili. What? Sanyo kensa madondo iwiche manono. Chak lemo. Tielo mara rio maro seketore. Kick by. No. Adwa rakra go 1-on-1. Sani. Kocha Koresa rio gideki kaparga bichu tieno. Obigo mboto. Okao sufriechi ni mano weba. Mana e Winam Cinema. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Machiegni kendo nyaka Ramogi oganda din salama pacho ka obago nyasi mag Eid ul Fitr magidonje bang' tieko tweyo e dwe maler mar Ramadhan. Lamo kod nyasi mag Eid ne otim e bombe kod gwenge mopogore opogore pacho ka jo Islam kwayo kwe kod achiel mar oganda. Jojuma manyonwa kaka nyasi no notimore gwenge manyanza. Bang' bede toyo kuom kinde maromo ndalo 30, oganda go mag Jo-Salam ne obedo kod nyasi mar giko mar tweyo mabendo ng'ere kaka Eid al-Fitri. Oganda Jo-Salam mawuok e counties ma Migori, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Kisii kaachiel kod moko ne oriwore kod jowetegi e lamoni maringo nyasino mar Eid al-Fitri. Jodin Salam ne owuok kar rombgi e boma ma Kisumu ka giriwore e alam ma okinyi e alap mar skund sekondar ma Highway ma idore e ginga paya matudo boma ma Kisumu kaachiel kod Kakamega. Jalup riwruok ma Jo-Salam e kaunti ma Kisumu Ibrahim Ogada ne owacho ni tieko kinde mag tweyo e ngima Jo-Salam dwaro ni gidag ka ginyiso hera e kindgi. Ogada bende ne okwayo hayo maber ni oganda Jo-Salam e piny mangima kendo kwayo kwe e kind siasa ma pacho kae. Sheikh Salim Isa mawuok Jamia Mos bende ne ojiwo kwe ka okwayo Jo-Salam mondo par jowadgi ma ochan e kinde mangimoridreni. Leo ni siku ya furaha, siku ambapo kwamba tunaadhimisha Eid Fitri. Tuko kwenye viwanja vya Highway hapa Kisumu, na ni siku ambapo kwamba tumetoka na ujumbe mwingi sana kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Adan Kala, ambaye ametoa hutuba yake ikiwa imegusa kila nyanja ya maisha ya Muislamu. Jotelo siasa gimanyalo wacho ne gini waketuru mana kwe onge maber moloyo kwe, to kwe ni kan tiere kaendi mana un mana kubedo piny kaka jotelo ubed piny mondo los gigi e mesa koka wajo piny ka montiere ka wanyalo yudo konyruok nikech ngima to sano idho kadhi malo, inflation rach. E kinde nyasini ote mar kwe kod hera e piny Kenya ne ogol kod jotelo mopogore opogore e kind nyasini. Moko mtindo oganda gi mag Jo-Salam bedo ne odok ne Azimio la Umoja kuom dwaro margi mondo koro yaw kuku mar IBC mabendo ng'ere kaka Sava mondo adieri ong'ere
ka otende kod duoko mar yiero maduong' mar higa mokalo. Kama wana hakika kwamba hakuna ikhtilafu umefanyika, afungue safa. Wale watu walisema tu sisi tufungue safa, ndio kitu muhimu, na sisi bila tutatoka hiyo maneno katika moyo wetu, ile kitu anatukera tutaamini. Jatend ogandano mar Jo-Salam e kaunti ma Migori mar Ibrahim Hussein ne owacho ni giikore mar dhi nyime kod ng'anyo poni Azimio luongo nyaka chieng' lokruok koro bedi e piny Kenya. Neno alizungumza na Baba Raila Odinga, sisi tunakubali naye na tutashiriki kwenye hizo maandamano. E kaunti ma Kisii, lamo ma Eid Fitri ne ochakore gokinyi ka oganda jiwore yie margi e kinde mane gitieka yanga tuech mar dwe maler mar Ramadhan. Nasaha yangu kubwa kwa Wakenya katika mfumo huu ambao kwamba sasa uko mzito wa mripuko wa maisha yamekuwa magumu, yani kila mmoja analia, tajiri analia, maskini analia, fukara analia kabisa, bali mimi naona hata matajiri ndio wanalia hata kushinda maskini. Katika hali hii ambayo kwamba ipo, tuweni wavumilivu. Oganda Jo-Salam ne okwayo achiel mar oganda e piny Kenya kagiwachne siasa ok onego kel pogruok e kind Jo-Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda Madin Salami pacho ka medo kwayo jotelo mag siasa mondo donjie twak kod chuny achiel mar kelo kwe mochwere. Giwacho ni kwe mabiro jiwo mise mag dongruok e piny Kenya kama oganda mathoth yudo pek kaluwore kod chal marach mar ochumi. Viola Lando Emmanuel Osonwa lipodni. Lamo mag Eid ul-Fitr nopong' kod ote mag kwe kod achiel mar oganda. E od lamo ma Adams e apaya Mangong, Buore Nairobi, Ngire Abdulatif Esaje mane tayo lamono no kwayo kwe mane oganda Jo-Kenya. All praise is due to Allah subhanahu wa ta'ala, who has gathered us here today this morning on this blessed day of Eid ul-Fitr to glorify Him. We should also thank Allah subhanahu wa ta'ala for the blessing of safety and security in our own country. As I say, let us pray for our brothers and sisters that Allah subhanahu wa ta'ala gives them peace. Jatend migao mar lweny Aden Duale mane oyuore lamono bende ne ochwalo wote mage mag hawi ni jodinno ma Salam ka bende ne ojiwo kwe. To my Muslim brothers and sisters and to the whole country, Eid Mubarak. Min al-aidin wa min al-faizin kullu aam wa antum bil khair. I think it was a holy good month of peace. The message to the leadership in this country is that we must all maintain peace and tranquility in our country. We must not use the month of Ramadan as an excuse, because I heard people saying that we will start demonstration after Ramadan. Jo-Islam kaunti ma Garissa bende ne odhialo nyasi mag Eid ka gikwayo josiasa mondo ting kanyakla ineno ni gireso Jo-Kenya machur kod ting mopogore opogore kaluwore kod chal marach mar uchumi. Moko kuom gikwayo gai mar Azimio Odinga mondo koro were gi weche mag ng'anyo mondo mi jotelo matimo twak thuolo mar kelo kwe. Tunasema nchi sio ya wanasiasa, nchi ni ya Wakenya na hao ni part of Kenyans. Kama hawataongoza nchi na watuendeshe kwa njia inayotakana, basi itabidi Wakenya wasimame pamoja, wafanye mkutano na watoe njia ambaye hii nchi itakaa amani. Fujo na mfurugano haitawezekana. Kaunti ma Isiolo oganda Jo-Salam no kwayo jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga mondo ket thenge pogruok magi mondo gichiw thuolo mar twak ma igeno ni biro nyayo kwe mochwere kendo jiwo dongruok ma pacho kae. Bende gijiwo Jo-Kenya mondo med siro jowetegi mochan ahinya to mago ma midhiero mar oro rocho yuto maggi. Takutuma salamu yangu ya heri nafanaka kwa Waislamu wote katika kaunti yetu, na pia heri nafanaka kwa Waislamu wote katika Jamhuri ya Kenya, because hii inasherekewa pembe zote ya nchi, na ile kitu leo sherehe hii kubwa sana ni kujali maslaha ya wasiobahatika. Leo ni siku muhimu sana kwa sisi Waislamu kwa sababu tumetekeleza nguzo muhimu sana katika dini ya Kiislamu ambao ni nguzo ya 4, na tunafurahi na tuna haki ya kufurahi kwa sababu tumetekeleza ibada ambayo kwamba ni muhimu sana. Lamo kod nyasi mag Eid ul-Fitr bende timore boma ma Mombasa ka oganda Jo-Islam koro hingo giko matweyo kuom dwe achiel. Jagoro mar riwruok mar Imams aluora ma Mombasa Shahazan Omar okwayo ne Jo-Islam duto kwe kod ngima maber.
Olero ni kinde mar Ramadhan ma higani thothgi oyudo chandruok kaluwore gi pek mar ngima kod nok mar chiemo. Takia wa Kenya Eid ya furaha na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maelewano nchi yetu. Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika nchi yetu. Nchi nyingi za Kiafrika ina matatizo, inakumbwa nchi kama Sudan inakumbwa na matatizo. Hali ya kiuchumi, hali ni ngumu. Hata Ramadhani hii Waislamu wengi walipata shida, watu walipata shida, lakini si Kenya peke yake. Tunajua uchumi iko dunia mzima, lakini lazima watu kae chini waangalie namna ya kupunguza bei ya vitu. Chutho Jodin Salam jiwore yie margi bang' tweyo kuom thuolo ma dwe achiel. Duol matayo penj madongo e pacho kane koyango chenro mag penj mag jo CBC mag tam mar 2 kod mar 3 higani. E chenro no jopuonjre nigi thuolo mar timo penj go achiel kachiel e yor mbui kata ndiko gi aching bang'e to jopuonj ogoyo penj chapa. Judith Omondi kolonwa chenro mag penj go. Duol mochung' ne penj madongo e pacho kae NEC ochwalo chenro mag penj ne directors mag somo e sub counties duto, jopuonj madongo mag skunde primary kaachiel kod mago mag skunde mag nyithindo man gi ng'ol ma opogore opogore. NEC olero ni gidhi keto e mbui mag skunde penj duto mag grade mar 3 mong'ere kaka Kenya Early Years Assessment kod penj ma itimo kod jopuonjre man kod ng'ol ma otisi ni Kenya Foundation Level Education Assessment kod mamoko ma ibiro tim kod jo grade mar 4 kod 5. Skul ka skul okwa mondo mi oti kod mbui mapile kendo chopia apise mag directors mag weche somo e sub county poni gin kod midhiero mar yudo andika margi kata password. Penjgi ibiro pogi e kidienje 2 ma inyalo go chapa e otas kaachiel kod ma inyalo timie yore manyasani e mbui. Jopuonjre mabiro dwaro yudo penjgo e yor mbui ma ok go chapa e otas biro tiyo kod namba mopuodhi mane gidikrego ka duoko to gibiro chiwo teso e yor andika. Okwa jopuonje mondo mi omi nyithindo thuolo mar somo penj kachiel e yor mbui poni de giher mar timo kamano. Okwa jopuonj mondo go chapa mago tese penj kaluwore kod rangi ma oketne kit somo ka kit somo, kendo bang' penjgo japuonj dwaro ni mondo ket duoko japuonjre e simbe mar ong'we yamo e yor scanning kendo chwalo duoko ne duol mar penj NEC. Skunde maonge kod masinde manyasani ma oromo owinjo ket jopuonjre otim penj e kidienje. Tam mar 2 jopuonj biro chako yudo penj mag grade mar 3 tarik 5 dwe mar 6 ka duoko mag penj go to ibiro keti e mbui mar NEC tarik 11 dwe mar 8. Penj mag tije lwedo mag jopuonjre manie grade mar 4 kod 5 ibiro ket ne jopuonj tarik 10 dwe mar 7 ka dwarore ni mondo giket duoko e mbui mar NEC tarik 11 dwe mar 8. Tam mar 3 jopuonj biro yudo penj mag kwano kod kisungu mag jo grade mar 3 tarik 2 dwe mar 10 ka duoko dwarore e mbui mar NEC tarik 26 dwe mar 10. E tam no bende ema jopuonjre man kod ng'ol ma opogore opogore ibiro ketnegi penj mag somo ma ichakogo kaachiel kod maluwore gi tudruok mapile ka pile. Jopuonj biro yudo penjgo e mbui tarik 2 dwe mar 10 ka duoko to ibiro ketnegi tarik 26 dwe mar 10. Penj mag grade mar 4 kod 5 kuma oriwo kwano, kisungu, Kiswahili, somo mag ranyisi, science kod lony manyasani, somb pur, home science e kind mamoko ibiro ketnegi e mbui tarik 2 dwe mar 10 ka jopuonj omi thuolo nyaka tarik 26 mar keto duoko mag penjgo e mbui mar NEC. Duoko duto mag penjgi owinjo keti e mbui mar NEC kochopo tarik 26 mar dwe mar 10 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Kawadhi e kaunti ma Siaya ni jopidh gwen e kaunti no ne oyudo thuolo mar uso gwen e nengo mamiyogi yuto maber e chenro mar chiro maketo jonyiewo e piem ka ginyiewo mwandu. Jopith ne ouso gwen 600 ma nengogi ok tin siling 400,000 e bwo thuolo mar saa achiel kende. Kaka Edwin Koth lero, ma en achiel kuom chenro matend kaunti ma Siaya oketo mar bero pur, pith kod ohala e kaunti no. Chakore ko gwen matindo, madongo, swiche kod thuondi ne oseiki madonje chiro Murmalanga. Uso e yo makende ma ng'at magolo omenda mang'eny mogik ema kawo gweno kata auction. Jokanyo mag riwruok Saga mar Upendo kaachiel kod jopidh gwen mawuok e gwenge mopogore opogore e kaunti ma Siaya ne oyuoro kendo chiro ne oyaw ne jonyiewo mawuok kata oko mar Siaya. Ka ne oyaw chiro, ne en piem ma ng'at ma ofuke peke madhi yudho kado kata medo gwen ma opidho.
Bang' dakika machuok kende, gwen 650 ne osewilo lwedo kendo omenda moinga 400,000 ne osechoki. Wan kaka wuono kod gwen 650 mama uso duto kuom dakika matin dakika par. Jonyiepo mag gwen gindo biro kowuok e kor piny koni gi koni, ma wan gi moko mowuok Bungoma, wan gi jonyiew gwen moko mowuok Bondo, moko nendo wuok Siaya, moko be wuok e Alego ka kuonde mopogre opogre. E gwen ma wauso kawuono 650 ma wauso e tin mar dakika pargo wayudo siling 418,000. En chenro manigeto jiwogo pith mar gwen e gwenge ma Siaya kendo chiro mar Murmalanga ne ogolo ranyisi moromo kaluwore kod tend kaunti ma Siaya to kod jok manoriwore kod kaunti e loso chenro no. Gini otimre maber, ne en odiochiengwa mokwongo mar timo ma, otimre maber kendo waneno ni wabro dhi mbele gi time kinde ka kinde. Program ni tije maduong' en mondo wamed yuto mar mwayude gwen kendo wami ji obed gi paro mar ohala, pith mar ohala mar gweno. Kendo temo mondo giyud chiro. Uso makamano koro ichano tim ding'wen e higa. Kendo sub counties duto ma Siaya ka jamni bende koro ibiro nywandi. Jopith mag gwen kata jopith mag jamni mora mora nyalo biro kanyachiel to bedo kod cooperative to choko jamni kata gwen kata choko yuto mowuok e puodho to iuso kanyakla to iuse e nengo maber ni jogo ma jonyiepo. Wadwaro ni jougunja, jougenya, jogem, jorarieda, jobondo kod jo Alego makoro already ngo obedno kod cooperative society motegno ma Apex manyalo uso gwen itimo auction ni to jopith mag gwen duto nyalo kelo gwendgi te uso. Bang' chiro rumo, jonyiewo kawo mwandugi kendo jouso mor ka gipako ni chiro dhi maber. Koro kawuono awatarajia ni koro kwa kelo to ji mang'eny mantie auction ni biro kawo. To gwen osekonyowa mang'eny, osekonyowa puonjo nyithindo e skul, osegolowa matek. Akwayo ji mondo wabed mondo wapith gwen. Upendo Sako konyowa nikech ka wan gi gweno tang'e en tajiri. Abro bedo mkulima kata kapo ni mag gine otamata uso mondo ayud pesa koa kuro. Koro gweno en gima loko ngima ng'ato. Inya gero got, inya chulo school fees, inya timo gik mopogore opogre. Wago erokamano ne kawuono gi auction mwatimo kawuono. An kaka janyiepni magi dhi konya nikech an hotel maduong' iluongo ni Tuteri Catering. Koro kwayudo market kaka mae wabiro to wapromote jopur gi tiende kae kaka kawuono ni. Siaya ni kod jopith gwen maromo 7,000 kendo wachore ni ginyalo uso gwen moinga 50,000 e kinde mora mora ma chich gwen oyawnegi. Edwin Okoth, Ramogi TV. Kawadhi nyime en odiochieng' mar adek nyaka jochiw thieth ne donje ng'anyo e moko kuom counties ma pacho ka. Chenro mag thieth osebedo kadhi nyime counties 43 ka ng'anyo pod omako counties 4. Ywaruok osebetie kaluwore kod chenro ma nyaka counties ket e ong'ala manyime. Jopiny bende penjo ni thieth omi pek maromo nade counties 4 go, to ere kaka thoth counties osekawo ting' mag thieth. Otendi manono, jotuo madang'ni kamanyo thieth kod lakteche mayuago ratichgi gin moko kuom pichni manenore ute thieth moko kaluwore kod ng'anyo mar jochiw thieth. Tend counties ywak ni pokgi mar omenda okwamo e lwet piny owacho mamalo. Kuom dweche 4 sani, gino mathiro chenro moko mag counties. Kaluwore gi disbursement manotim December, no orne county governments 9 billion, mana billion 9 kende. Manyiso ni koro wan gi deficit madhi mana million 30 gi 300 gi about 315 billion mapokomi county governments. Nyaka sani ng'anyo dhi nyime e counties 4 e pacho ka kamoting'o Kisumu, Nyamira, Bomet kod Vihiga. Penjo maduong' en ni to ang'o ma counties 43 ma osechulo lakteche kata donjo kodgi e winjruok mane ochungo ng'anyo timo ma 4 gi poko timo. En a good communication. Samoro bende part of the good communication mechanism en winjruok gi ji ni ka pesa obiro to wanyalo miyo kata nus kata quarter kata an eighth of pesa moro bedni uyudo. Ae bang'e ka wasechoko within our county own source revenue
ai kwariwogi mana national treasury kelo to wanyalo tieko pong'onu balance kata change mane odong. Kevin Osido ma en jalony e weche mag telo wacho ni counties nigi yore mopogore opogore mag nyayo omenda. Kantiere county mantiere gi referral system to pesa modhi yudo ng'eny molo county maonge go. Ng'eny mar ji kata tin mar ji county no bende en one of the indicators ma Commission on Revenue Allocation tiyo godo. Wan gi gimiluongo ni on source revenue, manyiso ni en pesa ma county owuon ema choko ka ok o rely on national government kata pesa ma wuok e serikal mamalo. Osido lero ni kata obedo ni chik orido chenro mag tiyo gi omenda mag counties, nitiere ka counties nyalo winjore loso budget ma wiye mar reso chudo mapiyo piyo. Ok inyal kawo pesa moripo bedni ichulo godo jopiny titimo godo tich ma waluongo ni service delivery. Omiyo magi gin conversations makanitiere kwe ei county kae to samore momiyo ok wawinji ywagruok ahinya e counties moko nikech gin gi mechanisms magi timo godo loso ei kindgi giwegi. Kata kamano Osido koyie kod wach mosebedo ka wachore ni chenro mag thieth duto onego duoki e piny owacho mamalo. Wanyalo timo mokwongo en harmonization of policies madil gi weche mag health service delivery kata health sector. Ae bang'e to wang'iyo ni ere kaka wa harmonize health human resource management mondo kik wabed gi different subcommittees kata different committees at different levels ma manage human resource. Jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Davji Atela to nyono kar tiende ni counties ang'wen modong' gi nyaka koro lutie counties mamoko mosechudo e ka lakteche dogie tich. Ogiyango jotich kaka joma muhimu emi poge chulo gi ni mar jomoyango jotich kaka counties moko gi miyo jotich chulo jotich mondo bed ni bedo dhieti sama dwarore. Ting'eni sama jatich pok ochul mshahara ok onya bedo no chulo rent ne, ok onya bedo gi fuel modhi go ka tich ne bedo matek. Ka jochiw thieth ong'anyo jotuo masandore. Kamoko bende okwame ute thieth maonge konyruok mag yudo. Gima bende koro keto ngima jomoko kama rach. E kaunti ma Siaya oyangore ni landruok ute mag ayaki odok piny e kind nyithindo manie kind higni 10 nyaka 19. Kwano ne odok piny kod moya 1,000 e kind higa mar 2015 kod 2022. Judith Omondi nigi ler. Piny Kenya osegoyo okang' e kedo kod kute mag ayaki e kind rowere manie kind higni 10 nyaka 19. E higa mar 2015, kwan rowere mane ogamo kute mag ayaki ne gin 18,000 ka kwanno nolwar nyaka 5,123 e higa mar 2022. Kaunti ma Siaya en achiel kuom mago ma osebedo kod kwan mamalo mar landruok mag kute mag ayaki e pachoka. Kata kamano, kwan rowere magamo tuono e kaunti no ma Siaya koro dok piny koa 2,355 higni 7 mokalo nyaka 371. Siaya County has recorded very significant decline in new HIV infections among adolescents aged 10 to 19 years. And that is, the drop is from 2,355 in 2015 to a paltry 371 in 2021. Isn't that a very big drop? Ma ne oyangi nyasi mane obag mar kedo kod tuo mar ayaki, ima ohiu kachiel kod lwenje mag kit chwech, midhiro ma ikedo go e bwo chenro ma otisi kaka Triple Threat Campaign. Jokanyo mag thieth ne oyuore nyasi ma bende ne yango lipot e wi tuoche makoch. Lipot mane ogolo nyiso ni thoth oganda manie kind higni 15 nyaka 24 e kaunti no onge ng'eyo mowinjore e kute mag ayaki. Lipod no lero ni 39% mar nyithindo ma yawuoyi kende ma ong'eyo weche mag tuo mar ayaki ka mamoko to nie mudho. In Siaya County, 71.5% of young people aged 15 to 24 years have knowledge about HIV prevention compared to 39.9% among men. So we are having more young people ambao ni females wanajua mambo ya HIV prevention kuliko our young men. Kaluwore kod lipodno, 79% mar rowere mane oyudo tuo mar ayaki higa ma okalo ne gin nyithindo manyiri kata bed ni gin kod ng'eyo mar tuono moloyo jowetegi machuo. In Siaya County, 79% of the total adolescents HIV positive tests in 2022 were among females aged
10 and 19 years. This indicates that more needs to be done to ensure that young people are aware of the importance of HIV testing and treatment. Jokanyo jiwo jonyuol mondo nyuakie chenro mag puonjo rowere wi midhiero adek mag ayaki, iye ma ohiu kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Judith Omondi, Ramogi TV. Chuny boma ma Kisumu ema nigi kwan mapiny mogik mag bunge kaunti ma Kisumu gi 1.5%. Ataro mar dwaro mar piny owacho mamalo mayango ni chuny bombe nyaka bed kod 12.3 mag bunge. Omiyo tend kaunti no ochako chenro mar pidho yiende ma kwan gi romo $3 million kuom kinde mar higni 3 mabiro. Chenro ma otisi ni County Green Initiative bende oyango chuogo kendo tiyo gi committees mag bero weche alwora e sub county 7 mag kaunti ma Kisumu. Kano twake nyasi mane opidhi yiende madirom 1,500, gavana ma Kisumu Ngira Nyang'nyong'o ne oyango tarik 10 mar dwe ka dwe kaka odiochieng' pidho yien e kind jodak duto ma chuny bomano. I'm a proud ambassador because I have been able to donate and plant over 5,000 trees. And I'm still solidarizing on to make our environment green. And as I always say, plant a tree in whose shade you will never enjoy. The Mamboleo and the other nurseries that we are coming up, 3 million seedlings. We cannot do it alone. And there are other people who are willing to actually come in. We are happy to work with them. You know, go in. Let's get all these seedlings going. We are far behind nationally in terms of tree cover in Kisumu. We are really far behind. So the village councils, the village communities organized in committees and so on should have a program for greening every village, whether in the city, the town, the market, or the countryside. To realize the target of planting the 3 million trees under the City Greening Initiative, setting aside 10th of every month as Kisumu City Tree Planting Day for all residents within the city. The 10th of every month will be the day when all residents in Kisumu City and therefore eventually also in Kisumu County to plant trees. Mananja komre ruok jopuonj balariany Ngire Muga Kolale ne oiki e dalane ma Oyugis kawuono. Anyuola osiepe kod jotelo oyuago Kolale kaka jatelo mane ochiwore kendo jiwo rigruog jopuonj balariany ma Uwasu, kama bende ne okedo ne ratiro mag jokanyo. Nyasi no yor kod jatend migawo mar somo e kind jokanyo mamoko e sekta mar somo. Ali Abich miyo waler. E nyasi mano bagi skul primar magoro sare e kar chud bura makasepol Muga Kolale ne oyuagi kaka jalno manotiyo matek mar kedo ne ratiro mag jopuonj mbalariany e pachoka. Jatend migawo mar somo e pachoka Ezekiel Machogu mane otelo e nyasi mar iko Kolale ne oyuagi kaka jatelo mane ochiwore matiyo matek ne ni somo mbalariany obedo makare e pachoka. Machogu mabende nosomote ma jatend piny Kenya Laktar William Ruto ne osengo ne piny owacho biro medo bero chenro mag somo. He wore many feathers in public service, all with supreme distinction. Professor Kolale served our country as an administrator at the level of District Officer 1 and later as an undersecretary in the means of a higher education. Jokanyo e sekta mar somo kama oting'o riwruok mar NAT kod mar KUPPET kaachiel kod mano mar Uwasu ne oyuago Kolale kaka jalno manochiwore mar rito ratich jopuonj mbalariany kod kedo ne ratichgi. We benefited from his strength and his weaknesses, and we share in his joys and sorrows. It has been said that the quality of a man is determined by the causes and the pursuits he engages in. Professor Wentia did so well in, strengthening the Trade Unions Congress, which you are a party to and later moved to Kotu. Professor was not only a trade unionist, but a freedom fighter as well. As we bury Professor Muga Kolale this particular day, there are certain things which from the onset you realize that the family has to contend with a lot of challenges related to the fact that the children that have not completed school
and the professor is dying in abject poverty, an indication that we do not treat our professionals well in this country. Ka familia mare bene opare ka jallo mano chung motegno eng'iyo ngima familia ne. We want to thank God for the time that He gave us to be with Dad. It is hard for us as His daughters, but we will soldier on. And the best thing that Dad has left us is brains that work. Husbands, father, grandfather, father-in-law, and was a friend to many. He was loved by many. E kinde iko makamano siasa bene okodong chien ka jod bura mag riwruog siasa mar Azimio mano yuro kinde nyasi no ne oramo ni ok gibidok chien nyaka jatend piny Kenya winj ng'ur margi. Let us unite and fight for the future of our children. That future of our children is not in the hands of this government. We are not going to watch you destroy this country, which was built by our forefathers. We are going to fight you. We are not tired. And we want to warn Ruto that we are going to fight you. And we don't fear you. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Nyasaye ber kendo oromo adenda. Ibirona baba. Gima lokore seche ma ng'ato pongiro kamano e chunye. Kinde ni nyaka lokruok obedie ngimawa ema omiyo Roda Nyarko Kitmo, Jilo Jamwaka, Gidhe Chwalist wuon Ken the DJ kelo ni wach maloko ngima e chenro mar Injili Kalo. Amalo rieny nikech lerni osechopo. Injili Kalo Jumapil ka Jumapil saa 12 okinyi mane Ramogi TV. Onego wachung' kachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato miero to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno miero kopo maber. Inyalo gocho e namba 011 09 22 773 kata 0785 40 3820. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Amesema mtume wa Mwenyezi Mungu mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa imani na kutafuta malipo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia. Dial *811*345# to get takbiri ya Eid.
Ramogi machiegni e paw tuke kawachako da tuke mapacho kaka tuke adhula lig maduong' mapacho ka biro dhi nyime odiechieng' makiny e pewe mopogore opogore. Klab mar Tusker manyaka sani omako thuolo mokwongo e chung' mar klepe biro rakore gi klab mar Nzoia Sugar. Tusker ni mbele klab mar Gor Mahia gi point achiel ka Kogalo biro rakore gi klab mar Police FC. Wazito FC mapoko bedo kod tugo mabere tuke mokalo biro rakore gi klab mar Ulinzi Stars kama Mathare biro rwako Joposta. Vihiga biro bedo gi